Jokanyo sekta mar weche tuke e sub-county Mambita e county ma Homa Bay yuago chal marach mar alap tuke Mambita. Alabno mabende ong'ere ni Onundo Stadium mine ma johala tiyogo kaka pap ma imoye omena kendo winy ema sani kwae. Juang' mare oseduoko chien chenro mag tuke madhi nyime e kor gwenge makono kama en gino mathiro dongruok tuke mag adhula. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich ne otimo limbe e alap tuke no mar yango chal mare kod pek ma osekelo ne jogo manie sekta mar tuke e aluora no. Alap tuke Mambita ma yudore kachur bura ma Suba North mabende ong'ere gi nying mar Onundo Stadium en alap tuke manochaki higni mathoth mokalo kendo en alap mar tuke achiel kende mar jopiny ma yudore kar chung'ud bura no. Kata odoko ni en alap mar tuke mowinjo bende konyo ji weche mag tuke kaachiel kod konyo jiwo talanta mag rowere aluora no, to chal mar rach kendo kelo kibaji maduong' ne jokanyo e sekta mar weche tuke mawacho ni sirikand kaunti ma Homa Bay ojwang'o pawni. Onundo Stadium ka e kama achake katin and pawni osebedo kama for higni mang'eny. I want to say ni pawni rach kaka inene ni to pawni osemiyo talent marwa Suba North odok piny kabisa nikech kae kuma jotugo madongo dongo wae. King'iyo Blackberry waka, king'iyo an gi nyako moro sani ni France iluongo ni Lilian waka, to pap chalo mana kama pok olose. And I want to say ni our leaders especially from grassroots level osenindo because ok ginyal biro kama do gilos no pawni. Wakwayo ni pawni kolosi to en asset kendo nyalo bedo kama konyowa kabisa, especially kubedo fenced maber, then wabedo gi shade, then wabedo gi choche. King'iyo pawni kata sama wuoyni waonge cho, idwa goche sani they are charging 5,000. Koro pawni kata kinene ni charge 5,000 en gima it is so painful. Aluora mar alap tuke ni ochido kendo kata mana chope minyalo tigo e kinde mag tuke bende onge kabedo ni ojwang'e, omiyo mine ma johala thuolo mar moyo omena e pawni kendo winye makwae kabende jopiny oloke yo magiluwo nikech ok ochiele. Iwewa ni ma en madala mar ng'ato. Samo ochiel kama ber kata county government nyalo yudo pesa. Kisamo ng'ad gate ka the county nyalo yudo pesa ma inyalo chulo kata mana joma nitiere. But king'iyo kata bathe kacha chomoro ni nitiere kacha. Chono yugno ma kata kidonje sani kalore kaka obedo fence. Ongera kaka inyalo donjo kanyo mikonjri. Koro kaka ineno stadium kae mosano lokore yo, kae mitime gima moko gigutino, kae mitime driving, kae miyudo ka ji oloko nyaka lodging. Jokanyo e sekta mar tuke wacho ni bedo ni ojwang' pawni osemiyo chudhe moko thuolo mar chako yako lope moko manitie bath pawni. Pawni wan gima owinjo bed ni timo ne sana en owinjo bed ni chiele. Pawni ne duong' nochopo e gorofa cha, nochopo to gorofa ni nochopo toke kocha cha. To kinene sani odhi modiye jomoko grab lance mantie toke kanyo. Na king'e history mar pawni iluongo ni Onundo Stadium. Onundo Stadium ne en the late Onundo. Onundo said very well kane wan kaka mane pap gike nikech en mano ochiwo pap by then higni mokalo kane pod wantie ka wangima. So wak inyalo chiele, kose chiele wabedo gi gates, then wabedo gi shade, then we are just good to go. Giwacho ni bedo ni alap tuke ni rach oseduoko chien chenro mag tuke kor gwenge makono kendo osebedo ka chunogi mondo gikwa pewe manitie skunde mopogore e kinde magin kod tuke ka gidwa ni mondo sirikand kaunti ma Homa Bay kod jotelo makono omanye yorego eko minyalo los go pawni. To my public stadium ma wan godo en achiel kama Mambita mangima en mana ma moko go duto gin akwayo. Polytechnic mar Usinga wakwayo, Mbita High School wakwayo, ok gin mawa. Gilosnwa pap mondo jotugo odongi. Goals mineno kawuono chalo ni nyien kaka kawuono gi. Ng'ama oketonwa gi en Millie Odhiambo. Goal post gi konyowa yes, but the status mar pap ok oyie ne standard football mondo goe. Pes sirikal mar jopiny molok dokor ka sport mondo chop muolo ka olosnwa pewe. Sirikal mokalo noketo tenge pesa. Oket tenge more than twice ka pesa igolo to ng'e motime pawni. Kata na sirikal mantie kawuono nyocha noketo pesa ne pewegi pok waneno kuma gima pesa notimo. Wakwayo ni Ministry mar Sports osenindi tich nyaka ne gidonji tich. We have not felt them. Wakia kata ka be wan gi Ministry mar Sports. Jatend migawo ma ochung'ne chenro mag tuke e sirikand kaunti ma Homa Bay Sara Malet ne okoni giseketo chenro mowinjore mar loso alap tuke ni rang'iny mowinjore. Wa classify kuonde wa mag tugo. Wantiere gi stadiums ma luongo ni regional stadium. Kanyo oting'o Onundo, oting'o Nyakiamo, oting'o Gor Mahia, oting'o Kendu Bay Showground.
kendo gin tiere CIDP gin e plan wa mondo wa develop gi sane ma pok ochopo because wa believe ni watimo gimoro achiel waweyo kaber kok wadhi machielo. Kane pok watieko Raila Odinga Homa Bay Stadium ne ok wanen tiende chako machielo to mabe waweyo kanyo kaninus, but sani koro waseneno ka wadhi tieko Raila Odinga Homa Bay Stadium kendo plans wa mamoko en ni regional stadiums wa nyaka wa develop. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.